Nyakorunga jong jotelo makito sirkal tesre koro ramoni ok gibi pogre nyaka chop yiero mar higa mar 2027 kako kang mar neno ni giyombo jatend piny William Ruto. Jotelo go romo mar jokanyo mag duond bura mar National Liberation Party ne oseyo mokalo sirkal mar Kenya Kwanza kuom kelo chenro masani sando jo Kenya mokalo magiwacho nyaka witgi oko tok ka otelo. Jafam marwa Eriko Wenga nikod ler mathoth. E karo mar fungamano boreka jokanyo mag duond bura mar People's Liberation Party no yuoro karombgi e romo margi mokwongo nyaka ne sidhi ayanga duond bura no dwe mar 2 higani. Ogai mar duond bura no mano Mikai Martha Karua no luongo jotelo mamoko manie bwo riwruok maketo sirkal tesre mabendo ng'ere kaka United Oppositions. Na tujue keki ya Kenya haijagawa na mama, na vile mama anajua kugawa chakula kidogo, mama anagawa, kila mtu kwa nyumba anafanya nini? Anapata. Keki ya Kenya inatakiwa igawe na mwenye kugawa mpaka kila mtu apate yake. No more exclusion. Many of us sympathize with the situation that this country is in. And that's why we say, no matter what ambition we may have in ourselves, we must subordinate those ambitions to the greater good of this country. Kalo record pek mar golo kendo yombo jatend piny manie peace, jotelo koro olando keto mahino margi e tiet chachiel nyaka giko, kang magi wacho ni biro thulo oko Ruto kendo tere dala. To dismantle the machinery of oppression and restore the promise of our constitution, we must forge a broad, united front. Unity is not a choice. It is our duty to the people of Kenya. You have today declared your presidential candidate. We respect that. And we know you mean business. And the united opposition is going to stand together and honor and respect these aspirations. Hapa ufungamano. Safari ikianza, basi hatuna budi ila na sisi tuamue kwa kauli moja kwamba kamwe hatutarudi nyuma. We shall make whatever sacrifices necessary for this country to make sure, under whatever circumstances, we have one presidential candidate to face William Ruto. My sister, I want to assure you, if you convince us, I'm sure you can, that you are the right person. I'll campaign for you the way I campaign for William Ruto. Jotelo maketo sirkal tesrego kinde duto osebedo ka kwedo mokalo thoth chenro mag piny owacho kamoting'o gedo mag udi manengo gi oyweyo, chenro mag thieth kinde mamoko. Kae Kalonzo gi Lange nosingo ketho duto ma piny owacho mar Kenya Kwanza osebedo ka dhiro gisani. This is a team that from day one we reverse the bad and failed policies of this failed regime. Beginning with Sha, She, She, Show. Beginning with housing levy, which is the biggest scandal ever. This is the team that's going to reverse all those bad policies and restore the dignity of the pay slip of every Kenyan worker. This is the team that's going to do that job. Who knows that their pay slips have been raided by this overtaxing regime. And we have made it clear what we shall do. Must also tell Kenyans what we shall do. Executive order number 1, number 2, number 3, number 4. No state capture. Gimakoro irito neno en kabende riwruok monywando nyaka jalup jatend piny machon mano Rigathi Gachagua biro lombo jo Kenya motelo ne yiero mabiro. Thank you very much, Chairman. Eriko Wenga, Ramogi TV, Nairobi.